Sharon, yes, okay, ODM, but I don't get ODM. And Kangio Sifuna, Tangio Ching Jera, Tangio Seto Ching Aduinyang, Waningin Wakia Ningimar said, Aduinyang. Tadenoka Ndalomane Wagero ODM, Sifuna Neungi. Kadaka pokwa donjo ODM, one LDP, one NDP, one Ford Kenya, one Ford Mayenga. Poda tena kijana matena da kondele. Sifuna neunge. Omiolwenyi ma Article 37 ni Sifuna kunge. Samoro kachako kawaja wachi nita piwanga temuchwe. Kejijera nyanyi sini Narobika 1997. Neni youth machama, nani youth machama. Aduinyang ne youth machama. Ne wanyalo kwano jowa chakre 92, 97, 2002, 2005 referendum, 2007, 2012, 2017, 2022. Jo mingeo ma sani niebur nikech wach maandamano. Omiyo ne chama mar ODM kane pod antie ODM nogore kabisa kadwaro ni mondo Article 37 ni mondo ketie katiba. To kane wagore mondo kete katiba ne wadwaro ni mondo wabed gi thuolo ma timo ng'anyo e yo mamuol kendo ne wandike katiba kanyo ni nitie wat mariyo mane otigo kanyo ni every Kenyan has a right to peaceably and unarmed. Ng'eny jo Kenya wacho ni peaceful, ok en peaceful. Peaceable en an important one nikech peaceable wacho ni kidwa timo ng'anyo to nyaka ipangri miri nyisi ranyisi ni ng'anyo no dhi bedo ng'anyo mamuol kendo kaka idhi time dhi bedo mamuol. Okay? Kendo dhi make sure ni onge jomodonjo e yiwu mar ketho ng'anyo no. Omiyo Seth bro nyisi ni kane wapango ng'anyo Kisumu to ne wakawo time ma wapangi walos gi ji mwariw ji mwariw yudhe make sure ni onge ng'anyo ok nyal lokore ma violent unless police moloke violent. And gima Sifuna wacho gima ineno ka jotendwa kata moko mantie ODM osebedo ka wacho ni onego wang'iya ne Article 37 ok giwach ni wa limit rights manie Article 37 to reka kaka wanya chiwo guidance nikech katiba kaka article mar katiba kata kidhien nitie Act of Parliament miwacho kaka gino ibiro tim nikech katiba en mana principles. And Act of Parliament no wacho ni kidwa exercise Article 37 ere kaka exercise we make sure ni iluwo procedure but at the same time okiketho ratiro ma jomoko nikech court osewacho Kenya ka ni kidwa somo katiba to kinya somo mana article achiel tiwe moko. So katiba isomo holistically nyaka isome te. To kisome te ti ineno ni in gi Article 37 right but ng'ato be nigi Article 40 mar property. To ng'ato be nigi Article 238 ma wacho ni nyaka obed gi security gi national stability. And so kwang'iyo gigi onego bed ni wabede gi policy gi chike momiyo ineno ka the CS mar gini mar interior to gi PS mar internal security Nesmas Murkomen to gi Dr. Raymond Omolo nyo promulgate nyo golo policy ma police tiyogo ka gitiyo gi bunde mondo police kik tiya gi bunde oyaye police obed ni nyama tiyo gi bunde mar konyo save ngima kata konyo mondo kik mwandu kethre. Okay, nikech gige madwaro katiba dwaro ni mondo bed protected and kaka inyalo ti gi bunde no mokinyogo jopiny modhi ng'anyo. So Sifuna kik tamwa go mbaka wan kaka jo Kenya wan gi thuolo mag mbaka emomiyo ana support gima nyo Jadung Raila Amolo Odinga wacho ni wabed gi mbaka nyaka wabed piny makantie wach to jibed piny ji loso. So I support gima conclave ni issues kata mag Article 37 gi waket gi conclave kanyo mondo wa discuss mondo wawinjre ni ere kaka wabro exercise right wa mar Article 37 ma wa make sure ni ka jomoko ng'anyo to jomoko be nyadhi adhi mbele gi tijegi. To bende siro dwaro mar conclave no nikech bende kaluwore kod ogai mar ODM wacho ni conclave kata mana twak makamano kor wang'ne kitime to chakre kor gwenge wacho ni grassroots kapok ochopo national level. Exactly. Ing'eni Jadung Raila Amolo Odinga
koro chalo jaduong' mar odal mar oganda mar Kenya. En ema ka koro weche tek to ji ringo dhi ire ni to jaduong' watim nang'o. Tapano osewinjo weche ma Kenya to wacho ni walosuru e weche ma poni nya bedo ni pogo jo Kenya. To kendo ineno ka wang'ni ndalo mang'eny en loso kind chama gi chama, en loso kabinde. To wacho ni wadwa ni loso ni o include nyaka gimiluongo ni intergenerational, nikech iyudo ka wan gi kijende ma koro chalo nyithindwa gi ma samoro winjruok tamowa kindwa kodgi. Wabeda ni mondo wawinjgi ni gin giwacho ang'o to wan wawacho ang'o, to mondo wawinjgi kik wachak mana gi malo ka, moni wadil mana gi elite, wadhi piny mondo wadhi Seth Kanga to luongonwa kijende ma Kisumu East, kijende ma Kisumu Central, to gibet piny to giloso gi jodongo mani kanyo, to wawinjo pachgi, ai gibiro ter probably to the constituency matere county makelgi e national level, mondo bed ni gima ibiro wache national level gi winjruok ma biro timore en winjruok ma oganda te owinjore kendo generations te. And Mike wanyalo wacho ni wating'o duond jo Kenya, nikech otherwise kok watimo mano tiwinjo kwa wacho ni Kenya nago dhi koni to ng'ato be wuok janeko moro wuok kwa yo e got kucho ni gin jogi to dwaro dhi koni. Koro wadwa ni mondo wadhi awinji kata jogi manie e masawa go e wi got go, wachak winjo gi mwalo e tie gweng', kik bed ni ng'at achiel chung' e wi got ni nyisowa gima jogweng'no wacho. So I support wach mar Raila Amolo Odinga. Isiro to kata kamano e kinde ma bende isiro Nyakoronga Gajwang', wadong' gi matin ne higa 2.5 mar mondo mwadhi e yiero mano mar higa mar 2027, to bende duond bura mar ODM wang'eni osebedo koda mbi ahinya mano mar chwalo jood bura e bunge. Kata kamano nitiere wach ma bende koro Sifuna wacho ni onge ng'at madwaro otiko mano mar duond bura mar ODM, wacho ni nobody wants ODM ticket for now. Jera gi